Nyakwara Mugejong machiegni en weche manyien magoimore otieno makawuono odiochieng' mabende josiasa kaachiel kod jotelo mopogore opogore nochopo e kar chung' od bura ma Lugari e kaunti ma Kakamega e kopo mogik mano mar jaod bura machon ma Lugari mano Cyrus Jirongo mano wito ngimane e masira mar apaya. Weche mag siasa ne ogore kuno, kata kamano gikone to ne oket Cyrus Jirongo e kar yweyo mare mogik. Nyakwara Mugejong mago kaachiel kod mamoko waikoni otieno makawuono, to mokwongo magi e thuond weche ma pek. Mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Uhuru Kenyatta otingo duonde bang' kanyo tude gitemo ketho ODM. Jodito mag ODM bende nigi paro mokikore. Migao mar somo omedo thuolo ne jopuonjre madwa loko skunde grade mar 10 ma oluongie. Kaka onge ni obro bedo matek ahinya. Sani ji oduogo ngoche, ji oluor. Maka ng'ato loso e gima chalo kamano, gima jo penyo onego wachi. To gineno ni mano ng'ato nyalo bedo ni ketho. Bang' tho Raila Odinga, loch mag counties koro ochomo kanye. En ni ng'ielno no nega kata be negi. Koduogo ira to guok be buoge koni. Koduogo iru guok tatoge go paga. Be nyaka ati ahingo teko ne. Be nyaka kwe ba negi. Dichuo ma onego thuol kendo tero e tesendo bila masigomre dwaro chudo. Nyakwara Mugejong par ni nyalo ndikonwa kichwalonwa paro moramora kokale nambwa mar ote machuo kariade ka uchiela nono ka weche makamagi be ni nyalo neno achiel kachiel kokale Facebook kama ntiere live Ramogi TV kaachiel kod YouTube be ni nyalo neno wa achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Ber kodo nyaka giko nyinga Joyce Odur jaloko marwa en Liza Otieno. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta okone jokanyo mag ODM mosebedo ka bolone weche ni obed motang' ni mar en bende okobiyie mondo miene kod chilo mag siasa. Joditogo kotelnegi kod jalupo gai mar ODM Godfrey Osotsi kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni jok matemo mieno ODM chilo kendo temo gologi e chama biro neno mudho. Walter Nyambaka lero kit siasa ma ogore e kinde iko mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo. Mnajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Hatuogopi la. Tuheshimiane. Magi gin weche mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka oduoko soko mag siasa mosebedo ka soke ewi wach mofuongore ni odonjore kod duond bura mar ODM. Wach mabende osoke kod jotelo mamoko. Naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako. Kuwa na sera zako kama mwanaume kama Cyrus. Mimi naona huyu mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta sijui amefanya nini watu wa ODM. Kila wakati Uhuru Kenyatta amefanya hii amefanya ni mnataka namna gani watu wa ODM? Maga yangore kinde iko mar mane en jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo Lumakanda Lugari e kaunti ma Kakamega ka ema siasa mar ODM omuoch ka jagoro maduong' mar duond bura no Edwin Sifuna kod jodito mamoko dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka gikoni jokanyo mag duond bura mar ODM makiro weche makamago e chiwo mana wichkuot kaluwore kod kaka Uhuru ne ochung' kod Odinga e yiero mokalo. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Esechego jalup jatend duond bura mar ODM Godfrey Osotsi kod nyawadgi ma gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nashir pogore paro ewi jok maneno ni dwa golgi oko e chama mar ODM. Osotsi koni moko kuom jotelo manie duond bura mar ODM goyo chumbo kod karata
mago bwo mesa to kod chama mar ODM. Me and Sifuna, we are in ODM to stay, na hakuna mtu atakuja hapo kusema atatuondoa. Wakileta vita, tunawapatia vita. We are not cowards. We have invested in this party as lawyers from 2007 to date. We cannot now that the Baba is not there, we are being told, nyi ondokeni. Na hata wakati Raila alikuwa hai, we had differences of opinions. Mimi nitakuwa na maoni yangu. Maoni yangu sio lazima kila siku iweze kufanana na maoni ya mwingine. Lakini nitaheshimu maoni ya mwingine kama vile nitahitaji mwingine aheshimu maoni yangu. Sifuna omedo jiwo wach ni oganda jo Abaluya dhi bedo gi jalar kom mar jatend piny kata en owuon romore godo e yiero ma 2027. Hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Alafu mtu anaenda nyevu. Wacha nikuambia Junet Mohamed, wewe mahali unatoka iko kura kidogo. Sisi tuko na kura mingi kuliko wewe. Niko radhi nitasikia maoni yote. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka koro wacho ni kweth jotelo makwedo sirikal biro lando jala madhi fuadho bendera margi ne laro kom jatend piny e yiero mahiga 2027. Kalonzo bende oyango ni kwethno biro medo wuoyo e duol achiel ka en owuon bende en kod adiera ni en ema idhi miye benderano. And I make this commitment to you. By the first quarter of 2026, the name of a presidential candidate will be made known to Kenyans. I think it's only fair that we work in that direction. And I want to say that I personally do everything possible to hold our team together. Let me also be abundantly clear. I am running for President of the Republic of Kenya. That's an obvious fact. Because I was given a direct mandate on October 10, 2025 by the National Delegates Congress of the now revamped, re-energized Wiper Patriotic Front. Jatend migao mar somo Julius Ogamba olando ni thuolo omedi ne jogo ma poda gombo loko skunde mag grade mar 10 manyocha oyiernegi. E ote ma ochiwo ne ute fwambo, Ogamba wacho ni kwayo makamano biro timore e kind tarik 6 nyaka tarik 9 dwe mar 1 ma bang' thuolo mar oro kwayo rumo nyoro kaka nyocha olandi. Ogamba wacho ni kachop kawuono e kind kwayo 355,457 manyocha or mag loko school 200 mano 211,636 opuodhi kamodonga opuodhi kamodonga to otam kaluore gi chike manitiere kendo gi nonro ma otimnegi. Mogo kuom jopuonjre nyo osegolo ywaka ka okalo kuom jonyuolgi ni ok giyudo thuolo mar loko skunde kalore gi dwaro margi. Bad migao mochung' ne ng'iyo weche mag arita e apeyni NTSA onyiso weg nyamburko, tend skunde kod jonyuol mondo okaw ting' mar rito ngima jopuonjre e kinde mag chano timo ikruok mag doke skunde maggi bang' nyasi mag sikuku. E oboke magichwalo ne ute fwambo, NTSA ogolo chik ne geche duto mabiro ting'o jopuonjre mondo otimnegi nonro malong'o kendo nyaka gibed kod oboke mowinjore kaka lesen mag riembo, okumba mag ting'o jowuoth kod oboke mayango ni osetimnegi nonro. Jonyuol bende ojiw mondo kik yie mondo nyamburko ma ok opuodhi oting' nyithindgi kaka yo mar geng'o masiche mag apaya ma inyalo geng'a. Geche duto mating'o jopuonjre nyaka bed kod brek mabeyo, rang'uka mag ng'wech, misip mag jowuoth e kind gik mamoko. Bad migao mar NTSA bende ogolo chik ne jogo ma uso rang'uk ng'wech mondo ne ni rang'uk ng'wech makamago gin mopuodhi kod NTSA.
Riwruog jochiw thieth pacho kae kuko oyango ni ng'anyo margi dhi nyime tok ndalo 21 mane gichiwo notice ne sirikal kalo ka ok oket e tim winjruok mar ogirimiti kata CBA mane giketo e kokgi higni 8 mokalo. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar riwruogno George Marao kod jalupne Austin Oduor giwacho ni kata obedo ni migawo mar omenda kod duol mochung'ne rango osach jotije piny owacho ne osepuodho ogirimiti makamano, giseyo migawo mar thieth kuom weyo ma ok odewo goyo kogno winjruok makamano. Kaluwore gi mgomo kata ng'anyo mamuol mane wachako tarik 23 kawuono en odiechieng' mar 8 nyaka ne ng'anyo maduong' mar Kenya mangima mar riwruok wan dakteche maneno jotuo to sani onge gima dhi mbele. Kik ng'ato wuondu ni nitiere joma neno jotuo e osiptendego mago jo black. Wamiyo gi ndalo 21 mondo ging'i obokeni mane ji osewinjore. En ng'anyo mamuol lakini odhi bedo ng'anyo mara tipo. En ng'anyo malich madhi timore Nairobi. That now the county government have resulted to use interns and force them to see patient, and yet they are not licensed. They have not been qualified to see patient without supervision. But unfortunately, the people who are forcing them, which is the county government, must be held responsible for any action that may befall any patient. Because in Nairobi, I've been told that they are using intern. I've also been told that Kericho is trying to do the same, and also in Meru. So we must be cautious enough to inform Kenyans as such. Bad migawo matimo koro mar kor lwasi e pachoka yango ni koth dhi medo chwe e gwenge makaluo e jumani. Director mar Kenya Met Bade Masiaya Dominic Arodi katwak gi RAMOGITV olero ni oganda obed gi ikruok makare e kindegi ma koth chwe kawacho ni koth biro dok chien kochakore tarik 1 higa manyien. Cleophas Oluoch gi ler mathoth. En kinde ma oganda osebedo ka yudo kodhopon kidam e moko kuom gwenge. Mak mana ni lendo mar jokor chal mar lwasi fwenyo ni jimruok mar koth dhi bedo kaluwo e thuolo mar ndalo 5 mabiro. Kodhni ok en koth madhi mang'eny. En koth ma waneno kurumo bende mana kiny. Pek mar koth yango ni dhi bedo kaluwo chieng' tich 2 kod tich 3 mar jumani. Wanwang'o ni koth rumo tich 3. Koro tich 4 wan maber. Kapo ni wadwaro mondo watim nyasi wa kata mago penea, watim gike wa jogo mohero dhi disco tich tarik 1, unyalo miela kata nyaka oko nikech onge koth. Jogo madhi swimming onge koth kaka kawuono piny chalo ni ok nobedi but ok obibet chieng' marieny halala. Midhiero mar koth mapek osebedo e gwenge makaluo. E kinde ka kinde, gino ma omiyo jorang lwasi ojiwo oganda mondo mi obed kod ritruok mar geng'o masiche. Wakwayo ni mondo ji obed akicha, kik gibede bwo gamb udi. Nikech kinde masani gamb udi thothgi gin mabati. To mabati gi mil polo luonga. Mar 2, kik wabede kwa geng'o koth e bwo yiende. Kik wati gi umbrella, mabul ma yiende osetur, kata iweyo raba mane bwo mabul timako mabul gi yiende. Sekta mar lupo bende omi milome mar tang' kod yamo mapek mathoro futo e nam kinde koth. Oganda mamoko bende ojiw ni otang' gi landruok mar tuoche. Unyalo paro ni nyocha wan kod chieng' manorieny matek. Matiende ni yamo ne nyalo tugore e nam Lolwe ka yembe madongo. Wabro bedo gi weche magine suna mang'eny kendo magi bro miyo wachandruok mag malaria. Bende pige mane koth chwe to ywa nyaka pige moko mochido kuonde ma pod nitiere, kuonde ma bende samoro oko moko nitie oseriwore gi pigegi. Wanyalo bedo gi tuoche makelo koda pi mochido. Ka opogore gi koth masani chwe, luoro nitiere ni oro dhi kwako gwenge makaluo e chak higa manyien. E wi mano, sirkal ogolo dok e it oganda mondo mi oket okenge mag kungo pi kod chiemo e kindeni. Ka puothe bende jopur jiw mondo chak iko. Chal ni oro no nyalo chakore chakre tich 4. To ok wawacho ni koth ok nyal chak beti kata matin. Wabro bet gi kodhe matindo e mbele kuro, but oro bro beti mang'eny moloyo kinde ma koth chwe kata jindo nyidie. To an gadieri ni wan koda pige, jomosetimo water harvesting, jomosetimo
nyose komalode pod bro dhi maber. To ng'amo momoro pidho bando bende ing'eni japur bende nigi yie mathoth. Samoro chunye neno ni koth pod bro chwe to waneno ni koth orumo kendo en kinde maber mondo japur ochak loso puodho mondo girit godo thuolo mar koth mar chwiri. Kamachielo en ni koth dhi medo goyo gwenge mago mar okak, dho wath mar nam chumbi, Kenya madiere kod nyandwat mar piny Kenya. Joriembo kod jowuoth bende osiem e kindeni mar mondo mi gibed akicha e apaya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Atamalo 12 mar jo Kenya oyango higa mar 2025 kaka higa ma obedo marach ahinya, ka atamalo 5 to wacho ni higa ni ne ber. Ma en kaluore kod nonro ma otim kod kambi timo nonro mar Infotrack, ma bende oyango ni nok mar tije e gino ma omiyo ngima oridore ne jo Kenya e higa ni, ka mibadhi kod usuru mathoth ma sirikal juogo jopiny, bende jopiny oyuago kaka gigo ma omiyo nengo mar ngima omedo idho. En nonro ma kambi matimo nonro mar Infotrack notimo e kind tarik 19 kod 20 mar dweni, kama jo Kenya 1,000 mawuok e gwenge 8 ma pacho ka nogolo pachgi. Kaluore kod nonro no, atamalo 12 mar jogo mane odadhogi oyango higa mar 2025 kaka higa ma obedo marach ahinya, ka atamalo 5 to wacho ni higa ni ne ber. Tho mar ogai mar ODM Raila Odinga, ng'anyo mar rawere mag Gen Z, nengo mamalo mar ngima, telo kod siasa mathoth, weche mag ndhicho kod nek, pek e yudo omuom, achiedh nade timo ohala, ng'ikruok e okumba thieth mar SHA kod SHIF, weche njore, e moko kuom gigo ma jopiny mane odadhogi kod Infotrack wacho ni omiyo higa mar 2025 obedo marach. Kuom midhiero ma jopiny kale e udi kama gidake ma omiyo higa ni obedo marach kaluore kod nonro no, en nok mar tije, nengo mamalo mar chiemo, nengo mamalo mar omenda mar somo kata school fees, nweng'o matin, nengo mamalo mar thieth, nengo mamalo mar udi kod gope mathoth ma jopiny nyagore gi chulo. Kaluore kod nonro no, gigo ma jopiny wacho ni okelo nengo mamalo mar ngima e pacho ka gin weche mag mibadhi, chulo usuru mathoth, chike mag sirikal, weche matimore pinje maoko, yore maricho mag puro kod onge mag tije. Nonro nogo, atamalo 29 mar jogo mane odadhogi nigi geno ni higa mar 2026 biro bedo maber moloyo higa mar 2025, atamalo 25 paro ni higa mar 2026 biro bedo mana kaka higa mar 2025, atamalo 16 paro ni higa mar 2026 biro bedo marach moloyo higa mar 2025, ka atamalo 30 to okong'eyo kaka higa mar 2026 biro bedo. Jopiny neno ni higa mar 2026 biro bedo maber nikech gintiere kod geno ni uchumi biro dongore, nweng'o maggi biro medore, piny biro bedo kod kwe, thuolo mag tije biro bedo, ka jogo matimo ohala geno ni ohala mekgi biro dongore. Nyakwara Mugiajwang' gi kanyo ema dwani wakaw godo yweyo mokwongo e weche manyien mago imore otieno makawuono. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo Facebook amwana tiere live. Vitalis Oching Wood Game Karariu ng'isa ka ni Joyce an kodi weche manyien kaluwo e yo makare. Siasa otwere maratari, to wach loko sikunde sirikal ong'iye malong'o kapoko oyepi. Shida moro ni mbele kae, korka somo ma ok ong'i chon odhi bago jonyuol kod nyithindo. Mogik, jochiw thieth be oolowa gi ng'anyo nikech seche moko giwacho ni kendo kobudho matin gi ng'anyo kara gichomo kune gi jopiny. Dantez Japati bende wacho no yo makare ka entiere Ligela. Dantez seso mo ote makamano ka ote machielo Odhiambo Joseph Kombo bende wacho ni oneno yo makare e dala mar Kisumo Nyamasaria gi min ode mano Devina Amolo mokalo ma wuod Alego Agulo. Ng'isa ka ni mos na jo Alego Agulu. Ramogi TV ler ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang' med kete Ramogi TV kindikonwa kokalo yero waduto te mag tudruok. Wakaw yo madundo waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Come on, Peg. Hey guys, guess what?
It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Ase donjo. Wachak teach. Playlist iko ready. Totisheragero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God for the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Oh dia wacho karen wach mane Antiko ida maya gira matini ai antiko ama inade tano kama Christmas sani wane mood mar mor antiko karimbi nge gino ange gino emomiyo nyaparamogi ajwang kowo kuoma antiko kachel kod odieza wadwaro nu Merry Christmas. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakora mugia jwange weche manyien magoimore. Mondliete ojiwo mondo kik dong chien e chwalo kwayo ne yudo omenda mag siro som nyithindgi kata basari motelo ne yepo mag sikunde higa manyien. Jip makama ne ogol kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu e kinde mane obago nyasi mar dhialo mondliete ma Kisumu West. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E alap ma ojola e Kisumu West, mondliete miche ne owuok oko karomgi mar yuoro e nyasi mane obagi mar dhialogi.
Jad Brama Kisumu West, Rosa Buyu, mane obago nyasino, ne okawo thuolono mar jiwo mond liete mondo kik gidong kachien e chwalo kwayo ne chudo moro amora mar yudo kony, ahinya to ne omenda mag siro som nyithindegi kata basari e kindeni ma yepo mag skunde koro okayo. Ne en puonj, yalo, to kod juso miel matintin, ka ginyiso mor mar biro kanyakla e telo mokwongo e giko mar higa. Wachokre gi monde ruoth ma Kisumu West mondo wang'ere, mondo wawuo, ng'ama ne pok ing'eyo kawuono be wakwakre kaka mine, kendo wachiw tiegruok. Wantie gi Reverend Elizabeth Okech ma oa Anglican Church osewuoyo gi mine gi ka puonjogi. Buyu omedo ni nyasino bende ne en mar neno ni mond liete oyudo kony mag chiemo mar yawo higa manyien e yo makare kaluwore ni thothgi yutogi ni piny. Wadhi miyo ka miyo bowuok gi gorogoro 4 mar mchele, gorogoro 3 mar oganda, to an be bagna mating'o ni abe kaka mjumbe ma jatendgi an gi gira moro mamiyogi mondo giyaw higa maber. Moko kuom mond lietego mane otwak kod Ramogi TV oyango morgi kod rem magisebedo godo e kinde nyasi mag sikuku e yo machalo kamae. Aonge go nikech ng'amiyo sani kora abiro kata rigni osemiya mchele go ganda to gi mo madhi tedego. Kora go erokamana rwake. Sikwako na chochote, lakini leo naenda kuziba na watoto wangu. Tumebarikiwa, tumekumbukwa. Omiyo wamine bende koro mond liete bende jochir. Kata kiwuotho ting'e ni dwasi ni mbele. Kiwuoth kiluor. Kiwuotho kitegno kiwuotho kijachir. Kuom mano Buyu ne oko ni gidhi neno ni mond liete ochako riwruoge saga matindo tindo e ward ka ward kuom wards 23 e sub county no, kaka yor neno ni kony duto obiro choponegi e yo mayot kendo mowinjore. Omiyo bang' odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi grube mag monde ruoth e sub location ka sub location. Mano kode ka wang'eyo ni ng'ane man wuok e dala cha en odhi nade, ang'o matime, mondo koro wajiwre kendo wati kanyakla. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ojola, Kisumu County. Dwaro mar 10 County ma Migori mar chiwo lope malachgi oingo ekas 400 ne joket mwandu ma opogore medo nyuolo paro ma opogore ka moko kuom MCAs siro parono to moko koni nyaka ket okenge makare kapok ochak chenro makamago. George Juma miyo waler. Paro mar 10 County ma Migori ma chiwo lowo malachne romo ekas 350 ne Global Search Solution madhi timo chendogo mag puro pamba ka achiel kod keto kar luoko mula. Lowo bende romo ekas 50 ne kambino mar Joimeka Foundation madhi timo wechego mag pur ka achiel kod bende chiwo lowo ekas 50 ne kambi mar Vivatel Network Limited. Ne ochwal nyim od bura ma Migori tarik 3 mar dwe mar 12 mar higani. En paro ma MCS kod geno ne dhi twake ka giwuok e yo magintie sande. Jago machielo madwa puro pamba mana paro ne achiel kuomgi. Nitie jago machielo ma bende dwaro timo gik mag aggregation mag mining and value addition e yo mar korka mining ka. Koro gin kwayo mopogore moineno ka berno be ok wamigi direct approval, nyaka dhi kuom jopiny. Seche ma rito yo ma MCS dhi kawo ka otende kod paro mar chiwo loni ne joket mwandu, paro mopogore pilore ka otenre kod wachni. Intentionally king'iye iyudo ka it is bad nikech chalo ka gima gidwa timo mana mining. And you know, we cannot allow them to do that nikech kanye ma jowa dhiye odiochieng' kodiochieng' otieno kotieno to gido matin gidhi gipidho godo nyithindgi. MCA ma North Kademo Limo Bonyo en achiel kuom MCS ma pingo paroni ka MCA ma Makala Kanyarwanda mamoko kuom lopegi ma onego chiw ne joket mwandu yudore e ward mare to siro chendone. My concern was one, koso jogi dwa konwa to gidwa biro mawa mining kaka ne agolo gecha koro gida biro in another way. Could have done my findings. I have been involved in some meetings, and I think they have been in meeting. Now, if it is a project that is going to benefit my people, and project Mokanyal Dino, that's irrespective of the differences we have with governor or Manadi be a bad leader.
To king'iyo gik ma gindiko kanyo gichiwo 350 acres ne kambi miluongo ni Global Search Solution. Magi wacho ni dhi revive cotton growing and gold mining, what we call processing. King'iyo landwa ma kama gidwa lisen, it's a red soil land and then very stony. Okwanyo kata kamano wacho ni lopegi ka ochiw ne joket mwandu, to bende nyaka koro ng'i ni jopiny to dhi dober mane ka wuok kuom chendogi ma idhi ket kod joket mwandu. And of which I will go and consult our people. Makopo ninyalo dhi migi faka midhi migi cha, over that I will support. With one condition, wacho, and that is my stand, ni mi jogi eka 500 kende. Then eka modong partiso ne jopiny. Mi jopiny ma bindo ya kalura makanyo 100 by 100, 200 by 200. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni chiwo lope ne joket mwandu e yor kodesa kuom kinde ok en gino ma wendo ma itimo kod piny wacho ma kaunti ma Migori. Ka omedo ni MCS biro dhi kendo dhi kawo pach jopiny ka otende kod chendone mabende koro chwal kod 10 kaunti ma Migori. Ji mopogore opogore chiwo ga kwayo from time to time ka gikwayo ni gidwaro lo mondo giyud lease mar muda matin mondo gitimie investment. To from time to time sirikal chiwo ga kamano. Wayudo applications mang'eny. Olimo joket mwandu gi kawo ked chenro mag dongo mopogore opogore kod dhi kelo ber mathoth ne oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaduong' Richard Muma osidhi kaka ogai mar Basa South e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul, kaunti ma Homa Bay, ka koro obiro telo e rango weche mag dongruok achiel mar oganda kod kwe e alworano. Nyasi mar sidho Jaduong' Muma ne obagi e skund primar ma Kakelo kendo ne otele gi ker mar Luo Jaduong' Odungi Randa kod kweth jodongo mag Luo Council. Ker Odungi mane oloso bang' chenrono ne okoni dhot ka dhot owinjore beda kod ogai margi motelo ne jopiny e yore mag dongruok kod achiel mar oganda ka okoni chenro osebedo ka dhi nyime gwenge mopogore e piny Luo. Okoni tij ogai maduong' en neno ni oganda ne oriwore kendo oloso e dhok achiel kod neno ni dongruok ochopo ne jopiny kaka owinjore. Jodongogo bende ne omedo jiwo tiyo e twech achiel e kind oganda Luo kendo kwayo jotelo maka Luo mondo oriwre ka giketo piny Luo bedo gimoro achiel ma pogruok ok obedo. Mar clan kamodake mobiro bete gi jodonge madongo ka ging'ado rieko ne community ok ne clan mare kende to nikech clan ma ji duto mar oganda Luo nikech osebedo ng'ama duong' e piny ka. Mane gima duong' mang'eny osewachi korka gima onego gayo tim. Korka telo mar oganda, telo ne jomatindo, telo ne jodongo ka giyalo buche osewach ka, tahinya kwende weche mag kitwa gi timbewa. Ma seche moko orore ka weche manyien donjo, orore ka timbe manyien donjo. Magi e gik ma wadwa rito kaka oganda Luo Council of Elders. Wabed gi luor ahinya, wabed gi luor e kindwa ne joma nie tich gi joma pok ochako tich mondo kata chiemo ng'ato yudo tich embo yud luor mano paro no nyalo miye luor mane embo miyo jowadgi. Tipo kata video mar jago moro moting'o thuond ng'ielo gi guok motho ma otwe e tok ndiga ma osebed ka ikeyo e mbui osekelo paro ma okikore. Wayudo thuolo mar romo gi jagono ma nyinge Charles Otieno Osore ma jahigni 52 bang' kanyo otero thuonno nyaka itesendo bila masigomre wirani leno onego guoge. Sharon Ong'ao miyo waler mar wachno. Ma e tipo mosebedo ka keyore e kuonde tudruok mag mbui. Tipo mar jago moting'o ringre thuond ng'ielo kanyakla gi guok motwe e tok ndiga. Gikone nyochopo kodgi nyaka itesendo bila masigomre. To kanyawuok ka achomo ka polisi mabugi. Kachopo polisi mabugi nyoringo bobena station. Giwacho nanu bwana gikigo wachini no kwanyal daka gino iter sigomre kucha. E gweng' ma Madundu e kaunti ma Siaya. Warado gi Charles Otieno Osore. Thuon ma Madundu. Puoch kod pak ma jodak ma kono osebedo ka miye kaluwore gi rakruok manorakore godo kod thuond ng'ielo.
Osore ma jahigni 52 yango ni ne ok onyal paro ni chieng' moro achiel dine piny ngima ong'i. Kata kamano, ere kaka ne obedo kod chir mar nego thuond ng'ielo? Ok ne en lweny mamuolda, en nega negi. En ni ng'ielno no nega kata be negi. Koro mane lweny mane wan go kanyo. But ne an kod guoga mane odong'ni, ne wakonyre kodo. Ne wakonyre go nikech kodhi bayani to guogni be luoro ne koni. Kodhi bayo guok to ba yudo thuolo ta tonge go panga. Koduogo ira to guok be buoge koni. Kodok ir guok ta tonge go panga. Bi nyaka ahingo teko ne. Bi nyaka kwe ba negi. Gimo wango iya kod guok mari kagne guogni ywaka penya to koro guogni to ywaga ngo. Ogwang du mak guoga. Ta woko kuma nantie go panga ta biro. Ka chopo ayudo ka ng'ielno ni kantie ayudo ka en ng'ielno osenego guok achiel. Koro olawo ga guok moro machielo. Bino gino no wango ya kana romo gu gini gu ng'ielno ni ne iyo wang kode ma serious ba achame opange moko mo sira kabisa. To iwito ng'e opange ni chame opange gi ok ne en lweny mamuol. Ne en lweny mar nega negi. En nega anegi. Osore opako guoge mane thuond ng'ielo onego. Koyango ni ne ok en mana osiepne kende. Ne okonye bende e arita mar dala. Guoga ni nyocha konya e yore mang'eny saidi. Guoga ni odiochieng' orito nong'ere ipier kuluka. Adaki highway iluongo ni masira. Guogno osemiya kwe. En wach momako dhoji nono koriwo nyaka obila mawuok e stesend obila ma Madundu, kama ne oringo e ndiko dhoge kapok ochomo Sigomre. Kata kamano, ma ok en okang' mokwongo ma Osore rakore kod thuond ng'ielo, ma owacho ni ong'iyo kod biro e dalane. Ka neno kaka masega nego, manego ni chal na ne ni nyathi. Kech masenego moko kod dongo kabisa. Asega nego moko. Asenego mani mar adek. Apisas marito le mag bunge KWS oyango ni gisechako chenro mar neno ni Osore oyudo chudo kaluwore kod lal manyoyudo bang' thuond no kayo monego guoge. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Wantiere kod geno ne jagono bro bedo kayudo chudo e yo makare. Ka odhi mbele, eni tarik 27 dwe mar 8 higa mar 2010, oganda jo Kenya ne opong' gi ilo bang' rwako katiba manyien. Achiel kuom olemo mamit mag katiba manyien ne en telo mag gwenge kata counties e okenge mar neno ni gwenge duto mapacho kae oyudo dongruok. Paro mar kelo telo mag gwenge e katiba ne paro mar Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga. Jafambo marwa mar siasa Chris Owino menyonwa safar mar yudo telo mag counties kachiel gi kuma counties ochomo bang' tho mar Raila. Ne oganda jo Kenya ne en sulwe ma demokrasia kod telo makare, to ne johera mage ne en Amolo, Tinga, Agwambo, Nyundo kendo Baba. Kata kamano, e kind governors, senators kod MCS, Raila Odinga ne en wuon telo mag gwenge. E kinde chenro mar miyo jo Kenya katiba manyien mar 2010, Raila Odinga ne otelo ne jo Kenya e siro katiba manyien e okenge mar kelo lokruok pacho kae. Kata odoko ni thoth jotelo ne osiro lwedo katiba manyien, wach mar keto telo mag gwenge e katiba ne okelo ywarruok mapek kaluwore ni moko kuom jotelo mapacho kae ne ok mor gi paro mar mayo sirikal teko kendo tero e gwenge. Anoko yot kata mate no tek. Ng'ato kaka Kibaki ne kata kuwinjo kata mana bedo gi jatelo mag gweng' miluongo ni governor. Gino kane owinjo kendo gi pache nokwere gima kamano ok nyal bete. Mar ariyo ne giwacho kendo ginuoyo ni teko mar piny owacho onego ochokre kamoro achiel, ok ginyal bedo kuonde moko mopogore opogore. To mae mane gidwaro gitambre e wach mar constitution mane nitie kata katiba mane en gi prime minister to ne gi president, ok gidwa winjo. To maduong' koro e wach counties, ni counties be koro ne nyalo bedo gi teko ma gin gi sirikal mag gwenge ma bende nigi parliament manatiende county assembly. Nikech county assemblies kirango katiba giduto kariwore gi senate gi national assembly bunge
giduto katiba oketogi kaka parliaments matiende ni doho mag bura mag loso chike. Koro kana owinjo ni kendo nitie parliament moro maragweng' maloso chike mag county. E kinde mar loso katiba mar 2010, kweth motelne kod jatend piny machon Mwai Kibaki kod kweth machielo e bwo Raila Odinga ne en kod paro ariyo mopogore e wi kido mar telo ma piny Kenya onego bedgo. Kweth mar Kibaki ne siro telo ma jatend piny kod teko mathoth mong'ere ka presidential system, e kinde ma kweth mar Raila Odinga to ne dwaro kido mar telo ma prime minister e ogawe mar sirikal kata parliamentary system. Kaluwore gi geno mare maduong' e telo mag counties, Raila ne owito oko dwaro mar kweth mare nikech telo mag gwenge. To nwadwaro parliamentary system. Koro jowagi ne ok dwar mano gi wach devolution. Ema ka Raila ne rango gigi duto, to chalo min ariyo manodhi e nyim Ruoth Solomon. Mamoro ne wacho ma nyathina, moro wacho ma nyathina. To moro wacho ni Solomon wacho kara apoge diere. Mono ng'ato kaw nus. Koro min nyathi mane janyuol notamore wacho kara miyo moro no kawa nikech nokodwa ni nyathine mondo ng'adi nyadiriyo matene ni nege. Koro Raila kaka ng'ama nosetiyo ni wach ma katiba e ndalo mathoth, to noneno ne nitie gik mang'eny e katiba ni ma kogoye piny to wabro lalo mathoth, moko wanyalo gore nyime. Koro noneno ka wach mar devolution nitiere iye, to kod moko kaka human rights, kod kaka ipogo mwandu, kata mwandu modong' gi sirikal maduong'. Ka norango magi duto, to wacho ni wayie wawe wach mar parliamentary system gi sani mondo katiba ni mondo kali. Ka janyuol rito nyithinde, Raila ne orito kendo kedo ne telo mag gwenge kaka yo maneno ni dongruok ochopo e gwenge duto ma pacho kae. There's now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. The prospect of Kenyans taking charge of their destiny and driving their own development is alive today because of devolution. Even after the operationalization of the constitutional dispensation, he was a fighter for devolution. He was a custodian, and because he could speak truth to power, he had attained a level of moral authority to speak about these issues because of his legacy, his historical credentials, that he suffered for this country. He fought for the democracy that we have today. He fought for the devolution. He could speak about these things in a way that a lot of the rest of the politicians would not. James Orengo kod Ahmed Abdullahi wacho ni kata doko ni ywak osebetie, telo mag counties osegoyo okang' maduong' e kelo lokruok pacho kae. Devolution okelo pogruok maduong' ahinya e kuonde mantie. Kinyalo paro kata mana e Nyanza, Migori, obed Homa Bay, Kisumu to nopogore nikech ne en dala maduong' chakre chon. To kirango Siaya, gik mosetimore e higni manchon wabedo gi devolution, nitie pogruok maduong'. Nitie gik matheko to wan maber moloyo gi devolution moloyo kaka ne wantie chon ndalo mane sirikal maduong' ema ne tayo kata gik matimore e gwenge. To tabu manyalo bede maduong' ma biro bedo lweny matek ahinya goyo ka Raila onge. Raila ne dwaro pesa mang'eny omed madhi e counties. Na bende owacho ni kik bed matin ni 35 ewi mia. Ma achiel e weche mani e nyim doho manoloso ma NADCO, ni mondo pesa madhi e gwenge
kata counties omed mondo obed mamalo. Koro sirkal mamalo ka ok yot ahinya mondo giyie nikech gibende gidwa tiyo gi pesa ma sirkal yudo ka gikeyo kamoro amora, gidwa tiyo kodgi e yore mag siasa ma katiba ok dwar kamano. Gima kendo tek mabro betie en kaka itayo gwengegi, kendo teko ma gwengegi nigo. Nitie weche mang'eny matimore e yore mag subtande kata health services. Nitie gik moko kaka yore apaya mani kor gwenge, magi nitie ma pod sirkal maduong' omoke. Raila to ne kete maler ni ndeche kaka ma Kera kata Kora otelo ni onego dog ni counties, nikech onge tiende mondo sirkal maduong' kata Kora ni marango ndara mo kata madonjo kamoro kaka Yala kata Bondo. Mago gik monego wen sirkal mag gwenge. Kata in spite of our highly ethnicized politics and rhetoric that comes with it, and the feeling at times espoused by some politicians that certain communities are more Kenyan than others, devolution has given every Kenyan a stake in the game. So the person in Turkana feels Kenyan today by virtue of devolution. The one in Mandera, with all the challenges that Mandera has, or Wajir has, or Marsabit has, right, which cannot be equalized in 10 or 20 years, through devolution money or equitable share. Achiel kuom dwaro maduong' mag Raila Odinga ne eneno ni sirikal mag counties oyudo omenda mathoth mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. He believed, like all of us do, that there is not enough resources going to the counties. Because if you look at places like, say, South Africa, or even Nigeria, the totality of resources that go to the subnationals, and in the case of Nigeria, it's the states and the counties and municipalities, and in the case of South Africa, it's provinces and townships and municipalities. It's 45% of the annual budget. In our case, it's nowhere near that. Constitutionally, we say a flow of 15% of the last audited and approved account, which may not be that current. So we might end up with anything between 10 to 11 to 12% of the current year's budget. So a lot more resources could have been going to the counties. Ko onge vinyalo bedo matek kaka onge ni obro bedo matek. Bro bedo matek ahinya. Kamoro iwacho kanyo ni Raila ne dwa ni billion 400 odhi county. Mano nowacho na financial year mwantie ni. To en nodwaro ni ka tin ndalo moro dhi NADCO ne owacho 35% per dega bicho emia. To chunye wuon ne dwaro ni kik bed matin ni 45 ewi mia kaka timore Nigeria chiegni en 50 ewi mia. Sirkal maduong' sirkande mag gwengegi chiegni pogo pesa no marom. Koro ing'e ni chama mar ODM emincha ne kedo ni weche machalo kama. En chama motegno kendo otelne gi jatelo mane riek kendo otegno. Koro gigi aneno kok bibedo mayot ahinya kok watiyo gi chama mar ODM, nikech an kaneno chama gi duto te onge chama manyalo goyo lweny mondo gigi obed kaka ne Raila dwarogi. Jakom mar riwruok mar Governors FCPA Ahmed Abdullahi wacho ni fuok mar Raila oweyo chien duong' kata kamano ka sirikal mag counties gisingore mar chopo lek mare e miyo jopiny dongruok. Omiyo ang'e ni nyime kae ok bi bedo mayot nikech sani ji oduogo ngoche, ji oluor. Maka ng'ato loso e gima chalo kamano, gima jopiny onego wachi. To gineno ni mano ng'ato nyalo bedo ni ketho. Kata luoro moro ni ji nyaka bedi sirikal. Mae gima Raila ne kedo. Ni kik bedi luoro moro kata ka uni chama mani sirikal kata ok uni sirikal kata ubed kamoro ma
ne pinyo wilgo koselere katiba ni kamoro ka kamoro onego pesa machalo kama ochopi e counties kata e gwengego. Mae omiwa teko kendo kete ayanga e katiba kendo kakipoge ok ni president gi sirikande mabedo piny ento poge senate ema biro gi formula. Kata odoko ni fuok ma Raila oweyo chien tek dino, mich maduong' mag governors, MCS kod senators nyalo miyo Raila Odinga neno ni counties otiyo maber kendo loko ngima jopiny e counties magi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa weche manyien mag oimore obila Shemotho ng'isa ka ni greetings Joyce Aluo News kendo amora ng'anyo mar jochiw thieth en wach ma ok asiro. Let them get solutions ma permanent ne weche ng'anyo. Mar ariyo, joluo oti makare gi koth machweni. Wapidh alode, kik ing'ad aora ma opong', warit ngima. Ng'isa ka ni Joyce 2025 obedo higa marach mogik e kit ngimana. Mae higa ma wawite baba Raila Molo Odinga podi letna. Happy festive season. Erokamano ahinya obila Shemotho. Nyako Ramogi Ajwang' wakaw yoyo madundo gi sani waduogo wadhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Come on, Pig. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Ase donjo. Wachak teach. Playlist iko ready. Totisheragero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God for the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dial
*860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Team mar Black Stars owuok jaloch e tuke mag Opera Festival sama higani. Magin tuke ma ibago higa ka higa gi MCA ma Homa Bay Town East Ward Eric Omolo mar konyo e jiwo talanta mag rowere. E finals mag tukego mane obagi e alap tuke e skul primar Mandiru, team mar Black Stars ne okawo okombe bang' chwado team mar Nyalkinyi FC e opich achoma kata penalty. Tukego osebedo kadhi nyime kuom juma achiel kendo ne oywayo timbe 32 mawuok e ward ma Homa Bay Town East ma osebedo kadhi nyime gi tugo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod MCA mane obago tukego Eric Omolo wacho ni tuke makamago kelo rowere machiegni kod konyo e neno ni gibedo mabor kod timbe moko manyalo hinyo ngimagi. Tukegi miyo nyithindwa focus nikech sani gima chandowa mogik Homa Bay to wach no dhi mbele kabisa, lakini gima chandowa mogik en wach mar iemo iu ji gore udi gi kute magayaki. To kute magayaki gi nyithindo matindo mogik 15 to 24 ema yudo gik mogik. So ananeno ni wach ni wang'iye motegno kendo wang'iye malong'o. Opera festivals ni atima mondo mi vijende gi ong'ere. Mar ariyo, nitiere nyithindo ma bende wase scout 2 scholarship through a foundation. Kendo wadwa ni watim gini after every 2 years and by annual tournament. Mondo wa empower godo youthegi during the holidays kama yudo ka we engage maber. Tuke mag golf mag Sunshine East Africa Development Tour biro kelo kanyakla timbe 14 mawuok e pinje mag Afrika ma Ugwe. Tielo mokwongo mar tukego dhi bedo Thika Greens Golf Resort kama jotugo madhi tieko e thuolo apar mabeyo dhi bedo gi thuolo mar gocho e Sunshine Tour bang' tielo mar ariyo biro dhi Thika Sports Club madhi bago tukego kuom thuolo mokwongo. Bang'e tukego biro bedo Nairobi Golf Club kod Vet Lab kaluwore kamano. Bang'e tielo mogik biro chomo Nam Chumbi e alap ma Vipingo Resort kod Nyali Golf Club e dwe mar 6. Tim mar South Africa noloyo Zimbabwe gonde 3-2 e tugo mar laro thuolo mar donjo e rang'iny mar timbe 16 e tuke mag AFCON madhi nyime e piny Morocco. South Africa